besides party nominations. And that new entrance of independent candidates is now available. So those are the requirements. But what I noticed when we went to EALA is that a number of countries, for example, Rwanda, are very particular Jomagi or EALA. And most of them are technorants, Jomani specific line, Mama Magi Magetim, because all those requirements will be required to develop a department for the East Africa community, and must be people well versed in those trades. Ero kama na inyane no elika wuko yugis bendocho ni Sharon Pinyanja Cheloni eweche siasa iyala konyo nade pinje manie riwruogno mano bendi nyalo mana duoko kaluwore koda penjo moro bane no wuodu yoma moro ka bendi penja ni lokruoke mage ma bende osekadhe hinya e duon bura kata mana riwruok mar iyala kaluwore nyaka sani bende wantiere koda piny mano mar DRC ma bende lweny bende osebedo ka ntiere koni kod kocha noneno kata mana ka piny Kenya bende dwaoro jolweny mago mag KDF mar mondo mi odhi okony nyayo kwi didwok nade eli ka wuok oyugis. Maybe I didn't get the first question. Eli penjo ni Sharon Pinyanja Cheloni e weche siasa iyala konyo nade pinje mantiere e riwruogno. Ka chako ta wacho niya iyala loso chike. Chik mokwongo en chik weche mag ohala mondo partner states obed gi yo ma ginyalo timogo ohala e yore mowinjore ma ok nitie problem e kindgi. Mar ariyo en jo iyala loso chike manyalo miyo uchumi, for example sani ok ne ka wan kaka East Africa community to each country trade on its own currency. The plan and we develop a single currency for East Africa, so that you don't have to have problem in exchange and other things. So that is one line which is on that. On politics, eventually East Africa wanted to be one country, and jo EALA loso chike manyalo miyo partner